yudo wa live Ramogi TV X account @Ramogi TV kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara e Yuda Joyce Oduor. Kapok ne wadhi e yueyo apenjo kanyo ni katobedo ni katiba omiyo ja Kenya ma kawaida kata ja piny ma kawaida teko mar ponono golo kata jaod bura apis kok ti makare, teko mar ponono koneno ka ok timnegi gimoro makare to ginyalo dhi e ng'anyo. Kata kamano jopiny moko kosebedo katimo kamano yudo kata ne gwenge moko ponono kata jaod bura ok kony jopiny e kelo dongruok madwarore. Jotelo mane giyiero ojwang'ogi. Ng'onego bed ni puonjo japiny ng'eyo gigo mantiere katiba mondo kata kotimo gimoro to ng'eyo ni atimo gini tadira katiba ma pacho kae orita. Jabungu. Kuom puonjo japiny aparo ni ka wachako kanyo katiba ma wan go sani en katiba ma ong'ere mang'eny. Kapok katiba ma wan go machon ma 2010 kata an be nakia ni katiba ni chal nade. Mano ma kapok no kel manyien. Mai man go kai. Katiba machon access to information ne onge ng'ama nong'eyo ni katiba ni wachang'o. But sani nitie progress mang'eny ma okanyal keto ne serikal weche mang'eny ni jopiny kia dwaro ma katiba. Japiny nigi gine mang'eny mana ni koro implementation mar katiba ni onego bed progressive to mano luore mana gi serikal manitie. Wanyalo gine ka duogo chien matin ker masani no pingo katiba ni. Koro en gimoro ma nyaka ubed gi serikal moro ma winjo manigi progressive nikech katiba en gimoro ma implementation en progressive. Gima serikal otimo masani oweyo wach puonjo japiny wach katiba ni. But kaka katiba ni nochakore japiny ne ng'eyo gik moko mang'eny to gik moko mang'eny be biro e wach katiba ni. Nitie conflicts mang'eny ma japiny onego ma serikal onego med puonjo japiny nikech mano tij serikal manie telo sani. Onego med puonjo japiny e gine baraza kaka mar chief onego giti gi chief puonjo japiny. Nitie migepe mag serikal kaka Commission on Administration of Justice, nitie man ombudsman, nitie the Gender and Equality Commission, nitie migepe mang'eny mag serikal ma onego progressively nikech japiny ok ng'at moro mi puonja mana kawuono to orumo gi kanyo. Ipuonje gik moko mang'eny nikech katiba ni kelo conflicts mang'eny. Ni mae wacho kamae, ma wacho kamae, katiba wacho kamae, court be no interpret gini kamae. Koro wan kanye kaka jopiny. In kanye kaka japiny e wach katiba ni. Teko ni kanye. Nikech wach kata kawa wach mar ng'anyo ni. Wach ng'anyo japiny nigi teko mar dhi e ng'anyo. Serikal through kata Attorney General gi jomoko gisetemo dhi e court kwedo wach ng'anyo ni. To court otamore ni oginyal ng'anyo ni e katiba. Court ok nyal declare court ok nyal suspend constitution. Literally mano gima serikal dwa ni mondo court otim nigi suspend constitution. To court ok nyal suspend constitution. Neno cases mang'eny ma serikal otero e do ma kwedo gine wach ng'anyo. Onge mora ma court wacho ni ng'anyo ni is illegal or unlawful. Koro mane ma japiny dwa gine ni koro ka serikal adwa dhi e ng'anyo to serikal ok dwa ni adhi e ng'anyo to court wacho ni ng'anyo ni e katiba onego adhi e ng'anyo. Koro kae mo onego wawinjre ni koro watim nade ineno serikal kaka policy maker onego gine ni japiny koro watim nang'o nikech dose tamore ni ok wanyal tamo ji dhi e ng'anyo nikech mae gima nie katiba. To serikal wacho ni ng'anyo ni ok wadwa ni mondo timore. Koro serikal ni onego obigi formula kata act of parliament picketing and demonstration gigine ni koro ka court wacho ni ok nyal gine ubo dhi e ng'anyo to ng'anyo ni ubo time kamae chakre saa 2 nyaka saa 11 to yoni mubo luo to kata kun petition moro ubo tero ne office makae. Koro mano ma problem manitie
but japiny as at now japiny ong'eyo gik moko gimang'eny manie katiba ni. En mana conflicts and emerging issues ma bire katiba ni ema japiny ema serikal anyalo choni serikal ok ti maber nikech japiny wach mar katiba ni should be a continuous process pile japiny ong'eyo ni achopo kae mae tang'eyo en kamae. To ka wang'iye katiba ni mar higa mar 2010 wang'eyo ni gima duong' makata ng'e ni kipenjo japiny sane ni ing'e ang'o ewi katiba mar higa mar 2010 japiny po nono nyalo ng'isi ni katiba mar higa mar